inyore. Mana kamano. Iwacho kanyo makare ahinya to Faith ng'i ka gimo chalo ng'ama nigi paro moro mopogore kodi. Faith iwacho ni higa ne ochako maber. Kochakore chieng' tarik 1 nyaka kawuono chieng' tarik 16. Gin mage ma iseneno kata mosetimo ma adiera ineno ka bro bedo kamiyo ngima rawere bedo kod lokruok e higa ni manyien? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo nitie moko ma ayie kode ni kata kwa push reforms to onego kech pok wachopo kama wadwa chope kaka country kaka Kenya, pod wan gi tich mang'eny ma sirikal onego tim mondo wachop Singapore kaka rais osiko kawacho. But higa to ochako maber kendo siasa based on a high note. Sani koro ineno rais osebedo kawuotho e counties, regions, kanochak gi Eldoret, Machakos, kagi otimo disbursement mar Nyota program, which is a good thing. My hope ni jowinjo maneno mane otimo form 4 ama mochope kiwango mar form 4 or below mapod nigi higni 18 nyaka 29 ama 35 ne jogo manigi ng'ol mondo o apply kech en gima ber. Koro generally to aneno ka gik moko ber, coalitions timore. Aneno ka baba nowewa ne wach malit ahinya 2025 to koro ineno sani mano semiyo koro thuondi moko inyuolo, moko be pod temo. Koro it's on a good note. Hilary, in korka kori, pani ang'o ma seche moko wanyalo wacho ni ne otimore mano e higa mar 2025